Maintie jara malolo TV en odiochieng' maber. Maendi en chenro mar Kuku marach mikelo ni kinde ka kinde kod an Jeff Oloo. Odiochieng' ma kawuono wadwa rango mana weche mapod dhi nyime mago eko mag welo mopogore opogore mag duond od buche mosebedo ka timore. Bende waneno ka ODM ne ochako choro nyime welo margi mar Nairobi mane igen ni ne onego bed ni timore odiochieng' bende manyoro. Kata kamano wadhi nyime achiel kachiel kendo watemo rango duoko ma bende osewuok ka achiel kod kit telo mwadwaro moloyo e Luo Nyanza. Bende wang'eyo ni odiochieng' makiny wan kod geno duto ne bi yiernwa jal mabiro ting'o ndai ne NASA. Wadwa rango ni to wan kaka oganda ma joluo wantiere kod paro machalo nade. Arwaki e studio. Erokamano. Mwalimu mabor kata kamano arwaki e studio. Erokamano. Agoni erokamano maduong' ahinya kuom kawo thuolo maru mar chopo. Mwalimu biro chako kodi mos ogandawa kata obedo ni sani gi ng'eyi. Nyaka inyis gimana nyingi samoro koko wan gi ng'ama nenowa e odiochieng' mokwongo. Ne oganda mar Luo kamoro amora ma untie chaka duoga kendo an japuonj Odoyo Owidi mondo walalre weche mantie masani owuok manyien. Erokamano ahinya Mwalimu, arwaki e studio bende mos ogandawa. Erokamano Jeff. An iluonga ni Anthony Jaragenya, wuod Ugenya, mawuok gweng' miluongo ni Sega, Siaya County. Erokamano ahinya Mwalimu kaachiel kod Anthony Jaragenya. Ageno wenya nikech sama biro kaindi weche mawacho gi eki unyalo kawo gi kaka weche matindo to gin weche moganda mawinjo kende kinde ka kinde oganda mathoth miwuoro temo luwo weche ma owacho manyiso ni un opinion shapers mag oganda wa bende mawuok e Luo Nyanza. Mwalimu kwa chako kodi weche mag welo waneno ka osedhi nyime mag ODM mag Jubilee bende osebiro kadhi nyime. Sani ere wanyalo wacho ni wan kaka piny mar Kenya kata kaka oganda to moloyo joluo welo mane timore gwenge mag Luo Nyanza wanyalo wacho kaka pile yiero en gima kelo mirima ne jomoko. Yes. Jomoko bo kelo ne gimor. Jomoko bo kete ni wach mane ma kok donje. Yes. To en tho gi kwo. Tadwa na nyiso ganda na ni inyalo telo kata ka ok oyieri e od bura kata ka ok oyieri governor kata ka oyieri senate. Ka yiero siru ma oganda na wadog wabed gi kwe mondo wasir joma oloyo lwedo. Ntiere jomoko ma ombulo weyo chien, ntiere jomoko ma ombulo kawo, ntiere jomoko ma ombulo weyo temo gi mokwongo, ntiere jomoko ma ombulo weyo temo gi mar ariyo kata mar adek. Sami yudo otiko ni dhi nyime imor kabisa. Kendo kidewo ni samoro otiko no sama ni yude ni nyono tie jomoko. To jomodong bende lit negi kata obedo ni samoro yudo ni ombule manowegi ne ok giromo. Omiyo wadhi uru nyime oganda ka ombulo osewewa mondo wasir joma ombulo osewewa lwedo mondo wadhi e lweny manyime ka dhok achiel. Erokamano ahinya Mwalimu. Winja biro duogo iri mana kama wacho ni wadhi nyime kod siro joma ombulu oyudo gi dhok achiel mondo waling nikech naneno ka gwenge mag Homa Bay mano county ni en bende an county. Naneno ka oganda wacho ni no ng'ane no NASA, no ng'ane no Raila. Okang'e gimomiyo nying Raila gi nying NASA biro kaendi e welo matimore e gwenge mag Luo Nyanza. Mago wabiro duogo Mwalimu mondo lerno. Anthony Jaragenya gi pachi jal molony weche mag siasa welo mosebedo ka timore e Luo Nyanza. Uno jende mabendo osewacho ni sani oganda wantie kod thuolo mar yiero jotelo magi dwaro mondo mi otelnegi. Nyalo wacho an gima nya wacho ni nomination mag party ok en wuoth mobwogowa. Ok en wuoth ma yando chiki to ma ng'ato nyicho thoe to koro bwogowa koro wuok gi monogo. En wuoth ma yando chan maber. Kendo nong'e kendo timetable nitie. Kendo chik oketo maber ahinya chikwa mag Kenya chieng' mitime nomination. Ma ok wanya wacho ni en wuoth mobwogowa. Gima yande awadwaro ni jopiny joma winjowa mondo giyier ng'ato magihero kendo magidwaro. Nikech ang'o ka giyiero ng'at magihero kendo magidwaro to mano ng'iso ni loyalty ma ng'ano dhi kuom jopiny. To kopore ni ng'at magiyiero ok omi nomination certificate to mano ng'iso ni loyalty mar ng'at momi certificate no dhi ng'at manomigi certificate. Mano ng'iso ni jopiny monego bed ni yiero ji ok gibitiyengi kaka dwarore. Nikech wasebedo studio ka kwawacho weche mang'eny jotelo aina jotelo mwadwaro. Kineno kaka wapinjore to pesa kineno Auditor General Report. Ma wasebedo kwa wacho kwa discuss Auditor General Report page to page mar counties mamagwa. Kwa wacho ni kaka uwuok maber kaka uwuok marach ka onego bed ni wadhi nyime wa lift ourselves matin nikech okok maber ahinya. Wasebedo ka wacho bende ni magi to pesa manokwali monego bed ni wanono matut. Magi moselosi koro jowa nyicho mi another chance
ni kendo mondo giyier. Yes. Tinge ineno yao ma koro neno wa TV ka. Ok gifuwo. Jogi riek malich. Kendo ging'eyo ng'ama nya tiyo nigi kod ng'at ma nya tiyo nigi. Omiyo kidhi Gwasi, to ineno gima timore Gwasi. Kidhi Homa Bay, to waneno gima timore Homa Bay. Ok ni jowa mago kura gi jok mameng. Nikech ono kadwa ni ng'atwa jaluo moro amora. Mondo kete ni en ng'ama fuwo kabisa, makia mwelekeo ma piny kaka piny dhi. Mano an beda malit kabisa. To chali en mane gi maneno matimo. Ero kama nanya wabro duogo ire ero kama Mwalimu buonjo ka iwacho weche chalo kamage. Iwacho ni nomination okopo wacho ni nitiere loyalty moro. Nitiere gimoro mabende nyoro kwana waneno kata kana wani Mwalimu to kidhi e mbui teno ka oganda wacho ni oyo ka okiboloria. Kani loyalty en bolruok. Ka okibolori ne ng'ane to ok inyalo yudo tiko machalo kamako. Koro kanyo ni wadhi e welo mondo miyo yier ng'ama dwa tiyo na jopiny koso wadhi e welo mondo yier ng'ama party dwaro. Kanyo ni jopiny gi party gin ji ariyo mapiem. Jo party dwaro ng'ani, jopiny dwaro ng'ani. Mwalimu, ing'eni teko ma party nigo jopiny mochiwo. Momiyo samoro iyudo ka ng'ato campaign. Yes. Ing'eni japiny madhi gone kura. Yeah. To ng'amo campaign gi nyinge to en party. Ni wan wa jo party. Yes. Joma ok jo party go kodwa winjo wachgi. Ng'ane no oseringo we party. Yes. Ng'ane ok oriere gi party. Ng'ane ka chi moro yier to ok bi chomore gi party tir. Mago nitie. Party ni jopiny emosemiye teko. To kaka osiepna wacho, en gima ber mondo ji jopiny emoyier ng'ato. Nikech jopiny emidhi tinegi. Yes. Party to en gima nie kalatas makiny to samoro onge. Wan gi party manyien ma nyinge nyien motelne gi joma nyien. Gima nyaka wang'i wanon maber. Kaka sana yiero miwacho ni notimore maber. Yes. Jopiny samoro pok omi civic education malong'o. Ok ging'e gima timore malong'o. Ok ging'e kaka gidwa miyo ng'ane marks to gimayo ng'ane. To en gima rach kabisa ni ng'ama chung' ema wacho richo wadgi modhi chungo. Moro wacha gik mang'eny mondo miyo mang'acha maksi mondo yombe. Idwaro ni ka ng'at mantiere komo tiyo marach. To joma wacho no tiyo marach opogore gi joma piem kode. To ka ng'ama dhi piem kode emosiko wuotho ni ng'ane otimo marach, ng'ane orem tich, ng'ane onego puonj ji. Nung'eyo gima no okel manyien mar devolution ni. Yes. Okelnwa sirikal ka. Samo okelnwa sirikal, tiende ni bath sirikal mamalo cha wan go ka. Wan ka gi ministers. Yes. Wan gi jogoro mongirore bende wan tiege iye kanyo. E sirikal ni wan gi directors. Gi nyaka joma tindo michope ECD teachers gi jomodongo. Mago nitie e sirikal ni. Tiende ni en sirikal mantie joma ichulo mshahara, sirikal mantie joma ringo gi geche mag sirikandno, nitiere expenditure mang'eny. Koro pesa e county ka. To dwane ji ng'eni en pesa di, tadi ma dhi chulo gigi, tadi ma dong ne develop. Nikech aneno joma omako ne governors bura, omako ni ang'o momiyo jogi miyo pesa mang'eny kabisa molo CDF. To CDF waneno kogero udi moko ka. To gito pesa gi ng'eny to kwane gi mogero. CDF en gima kisungu luongo ni is a fund. Fund ko mi tinyisi ni wa mi fund ne tim go gicha. To government ko mi to nyaka mshahara be chulgo. Marwa ni nyaka yath be tinde ng'iew go hospital. Marwa ni mafuta be nyaka ng'iew go. Gik mang'eny ma geche ringo go. Koro yudo ka pesa madong ne development. Mae muni wakungo puonj jopiny. Na yudo higa moro kana go budget mar Homa Bay, ne gigo budget mar bilion 6. Homa Bay County. Kane gitimo recurrent expenditure mag chulo mshahara gi te, ne gidong gi bilion 1.5 mar development. Bilion 1.5 modong mar development pogne constituencies aboro. Idong gi pesa di per constituency. Kae to pesa midong ko binatimo go development constituency gini be ok obi dichiel. Onge ng'ama biro kelo 6 billion cha county dichiel. Sama county ogodho gi piny to sirikal mamalo kelo 600 million. Dueno ichulo kode salary to modong ing'iyo into development mane madhi nyime mwabro timo gima. Kendo dwe machielo kel 500 million. Kendo dwe machielo kel 1 billion. Kamano en gimi kelo nwa alunde ma samoro bende kutemo tiyo kode to ok timre maber. Omiyo mago be nyaka wabedgo. To ka wach ni kwaneno ka kuodhi nyime e county government to walinga nikech weche mawachogo. Wachom ng'amo kwalo no tir nikech ka nyathi ofelo kwano man japuonj kwano we manyo headmaster. Ero kamano Mwalimu. Wawache Mwalimu wacho. Mwalimu wacho maber ni noneno
budget mar Homa Bay County. To neno ka en 6 billion. Yes. To korango recurrent expenditure. To nwang'o ne en gimoro 4.5 billion. Yes. To recurrent expenditure gin ang'o? Nikech mage gik manyoko penjo. Yes. Recurrent expenditure en chulo jok matiyo ni county. To jok matiyo ni county gin jomage. Gin clinical officer. Gin nurses. Gin agricultural officer. Gin driver. Gin nyeo ambulances kodi keto petroli ambulance kuonde magiringe. Gima koro nyaka wapenjo. Yes. To bende clinical officer go bende wanenogi kwa dio subtende. Be yedhi which is a recurrent expenditure. Yes. Bende wanenogi. Nikech kwa dio hospital to wanwang' ka yedhi onge, wanwang' ka nurses onge, wanwang' clinical officers onge, wanwang' doctors onge. Koro wapenjo ni to kara recurrent expenditure to dhi kure. Gima dwa wacho. Yes. Ni wasebedo ka walosi wach mar county government. Yes. Ma anyalo paro ni wani studio ka kwa go dhogwa ni governors sana governors adek mawuok Nyanza ma ok aluoro duol nyingi. Mar mokwongo ne en Siaya County Asanga. Mar ariyo ne en Rangum. Mar adek ni Nawiti. Onge ka kunya wuok igweng ka mutie ni ji. Nu dhi dak Kisumu. Nukuru dak presidential suit nukanye kure mudakie uponjere kwang ujok muzeti magege mago kuru tien county mago kanye yie an Jaragenya awacho ni mano kutio njo mano. Mwalimu iwinjo wacho Jaragenya wacho nikech saniri ka oganda wa dhi welo watemo wacho mono Mwalimu watemo wacho ni nyaka warangi ni to sama dhi welo niri Mwalimu wacho ni party nitiere kod teko jopiny bende nitiere kod teko. Mwalimu ma ndiwe wa kod penjo achiel ni to wach development chande wakete kanyo to wadwarango ni to iluo Nyanza wa mawantiere niri ochuno ni jotelo miyiero nwa duto nyaka bed mana e party achiel kuka wayene gibed jotelo luo Nyanza koso ginyalo biro kata duono bura moro teka ni nyalo dhi hospital wayudo weche mag thieth wanyalo dhi class wayudo ka nitiere kaka nyithindo nyalo somo maber en ang'o momiyo gimomiyo nwa chomore gi party achiel nitie en ni ne wadani wariur tekrewa e party ni mondo wayud kom maduong' mamalo mar president to kochuno ni wan kaka joluo nyaka wachom wayiero mana gi party achiel to nwa neno kaka oganda nwa winje chunywa ni wachomre gi party achiel nikech riwruok e teko wariwre party achiel ni mondo wakaw go loch maduong' ni emwa biro ng'ado ne go oganda na bura emwa biro kelo ne go oganda wa mwandu emwa biro ng'iyo go oganda wa gi wang' maber ni kaka kawuono kimanyo joluo man gi offices makatibo kelo sani hapa no uko kende manodong to uko manodong ni joka gona moyiech to kombe makatibo kelo gi ng'eny gin 20 gi wiye to jaluo ni gadi kende tachiel magitiwe podi mayo ndalo moro ne nitie parastatals ka karibu 600 joluo ne nitie 3 kende Kikuyu ne nitie gi 221 omiyo mae mano miyo no manyo loch maduong' ni mondi poka oket oganda luo kuonde moko mondi poka ioro wuodi nyathini owadu nyaminu odhi oyudo tich kanyo to sani kin kaendi onge kama diore wa kaka kuridwa kaw polisan kiparo ng'at moro kacha madiore nyathini ni poko reyo ne onge emomiyo ne wadwaro loch mamalo manyiso ni kioro ng'ato e piny mar Kenya kaendi ka ng'ato dwaro tich to nyaka ing'e ng'ato mane kitwa jorotenge kendo yudo kata gima oriere maratiro podi penjo man to ng'ayu ng'e kuno nikech mane kaka wase tiro penjwani koro mae telo modwa dhi godo nyime makamano wadwa ketho to pod wuodwa manyaka wayiero dhi kacha mondo dhi okethi to ka yawuot jomoke man kacha to ko bi kethore yiro kamane nyama jo kapok wadhi nyime Jaragenya ne wach moro ni current expenditure ni rio thin makodong to mar development chande bedo matin ma ok nyal neno gima governors otimo ang'o miyo waneno ka governors mamoko mana ka Jaragenya wacho pod kaw pesa moko gitiyo godo e yore ma ok odhi kare masamariyo ni governor ni rio wuokie odhi kanye governor ni rio wuokie odhi onindo kure ang'o mane kelo magi ka die gi wacho ni omenda momigi Jaragenya thin makata current expenditure ok nyalo e winjo siepna mago gin gik ma iluwo gi dho ngere ni allegations adieri mar giyo governors gi bi pani kane pogi bedo governors ne ginyalo ninde Kisumu odiochieng' mar achiel kata ariyo Anthony dwoka de pejo ineno ne ginyalo ninde an adiera makende MCA no gona sim mawuok Siaya to ng'isa ni Jaragenya onego ben oningo ket madhi India
to gima dhi timo India Yes. takia. Ok ang'eyo. Trips moko dhi Israel, moko dhi South Africa, moko chopo nyaka Australia. Yeah. Makoro jopinje moko wacho ni ndiko ni jo Kenya barua. Yeah. Nuwach ni jotendu ma Kenya ni gibiro mang'eny ahinya. U control numbers mabiro. Nikech ka jotendwa ga dhi kucha nyaka migi security. Driver moro be nyaka migi nyaka rang to ngima gi chalo nade. Mondo wach moko mag nyiero pinjego ok guogie. To nitie gimo madwa wacho. Mwalimu wacho ni jotelo gi moko ne nyani nditinde makoro gwacho ni gini ndesa ni nyocha ne wadhi Mombasa. To Mombasa kan wadhi to nwani ndege achiel. Ndege achiel ni nitie Bob Colima. Ndege achiel ni nitie Jaragenya machul ne company mutiyo. Ndege achiel ni nitie Rasanga. To kirango kuma ni wabetie Bob Colimo morito kambi maduong' kabisa nobet gi jok mang'eny miluongo ni third class coach. Rasanga nobet first class mbele. Wan oganda wala watu nobet jiko coach maonge shida. Koro pim nani? Rasanga go Bob Colimo ng'ama nigi pesa mang'eny bolo nyawadgi. Kata personal. To kambi magitiyo, institution magitiyo, mane man gi pesa mang'eny bolo nyawadgi. Ang'eyo adier maber. Ok nago Rasanga, ng'eyo maber ni Rasanga ne bedo governor. Ouso odeka makokalo 10 million. Mondo timgo campaign. Otimgo campaign. To sani ko campaign to wacho ni Opoto ng'ama dwa piem kode nyaka tu pesa mang'eny. Pesa go golo kanyo. Nitie biashara moro motimo, nitie invention moro motimo momiye pesa go. Nikech gigi nyakwarangi. Nikech Jeff sani wane jok matindo. Wane jok masani wan nyithindo matindo. Kata kapok ikendo ting'eni nitie nyithindi moko mibro nyuolo mbele kanyo. Nyithindo go dwaro kuonde misome maber. ECD ka sani osebedo devolve. Nyaka sani wapenjire chakre governors bed nwang' telo. To ECD's classes ogeredi. Jopuonje mag ECD ondikadi. Tichulo gi pesa di. Wach moro mwaketo ni kisebedo governor to koro mtokni madongo ema kore ringo go nyaka wachi ni okwadwa ma to okwadwa enade wadhi to wacho ni kora kwa goyo wacho ni inwa mi chance okitiyo no maber koro okwadwa ng'at moro kikuok kamoro to wacho ni Anthony Jaragenya kata Jeff ni inifuo kabisa kura migoyo no en kura mar ojinga ng'at achiel no bro biro to wacho ni wakwa set nomination ni jadalawa wawere urugi kuma sati ma chieng' kanyo waranguru mbele kom mbele maduong' nyaka wayiere ni kata wadwar na kom maduong' cha kom no bi konyo ji duto te ok bi konyo joluo te ok en nyasaye manya konyo ji duto te. Mwalimu wacho ne wang'iyo kom ni eri mondo wach moro ma party pok atieko. Party kanwa losi kendo party kilosi to en party mondo ji omire teko nikech 85% mar pesa mar budget pod dong national government. Koro ng'ama pogo 85% ni ka en ng'ama chiegni kodi unyalo winje maber. To bende ka ber onego bed ng'at mapogo gini ma fair and equitably the whole country. Ma ng'ato ka ng'ato, piny ka piny, county ka county nyaka yud lemo gi. Rokona nya Anthony. Mwalimu wabro dhi yweyo kwaduogo to mana weche ma Jaragenya gi owacho gi kimo to rekod weche mag party to gi gima wang'iyo nikech yo temo wacho ni sane kwarango kaka wan oganda ma joluo to watemo mondo mi wati kod party moro mondo mi wang'i mbele ni to wan mbele kaindi bende wanyalo dhi kaka oganda mondo wayud konyruok. To wadarango ni to ka wantiere kod president e piny mar Kenya maindi en ng'amo chung'ne riwo oganda duto. Is a symbol of national unity. Iso ni ka Jaragenya wuok Siaya kama utuge moro wuok Kiambu kocha oganda gi kiduto ne be do konyruok ka wuok e
Moro maintie jara malolo TV mainde en mar Kuku mar Wach odiochieng' moko wono warango weche gweko mag wel mabendo osebedo kadime kone kod kocha. Kan wadhi e UHL kachiel Anthony Jaragenya ne okelo weche mag penjo karo kod penjo mosebedo ka igolo kod apis mar Auditor General mabendo osebedo ka governor opogore penjo kone kod kocha kaka gitiyo kod omenda mag jopiny. Nyaka sani ero kang'eyo ni to report chalo nade. En governor mane mano yiene ni oyo in tiji ber iniyo kitiyo kod omenda marach. Kata kamano kan waduogo ir Mwalimu Jaragenya ne openji penjo mar duondo bura ne kwadhi weche mag welo gi kito ang'ogi ni majirango nikech ne wacho ni duondo bura nyaka rangi to jomotelo ne duondo bura ni riwe nyaka rangi to wan pere bende gi wach ma ji keto piny mogik en wach mar dongruok mar jopiny nikech kaka neno kaka wawuoni eri nenore wach ma party dwaro gi jotend party imiyo pek moloyo dongruok monego bed ni gine jopiny mantiere go. Mwalimu mokwongo dwani mondo ung'e ni gimonego bed namba 1 en dongruok mar jopiny. Good. Kata mana party mineno wachomo ni en mana nikech jopiny neno ni party ni ema nyalo kelo negi dongruok. To wach mar yiero onego wang'e ni to ng'at mwadwa keto ni ere gima logo ng'at mwadwa golo. Good. Wan gi Kenya kae sirikende 48 onge kata achiel kuom sirikende 48 gi ma mar 48 en mar Uhuru Kenyatta ma pok Auditor General ogolo penjo. Gite gin gi penjo monego giduok ka Auditor General. Tiende ni jogi chalre. Koro nyaka wamany yo moro mwadeko gigo e yor kuon. To kik wabanye ni in ng'ane in rach waloki gi ng'ane. Ng'amu loke go ni endi be useng'iyo kuma noae. Nitiere wanyalo yudo ka governor. To nyaka wanon ng'ama dwa wile go to chalo nade. Nitie jomoko ma iluongo ni master propagandists. Propaganda magikelo mang'eny gigogo ng'ama ni ka mondo gikaw kare. To en owuon to kuma ae to lil molok ng'ama dwa golo ni. Ing'e ni governors king'iyo ranguma, ing'iyo mari miluongo ni Rasangano, ing'iyo Awiti, jogi ng'iyo gite. Wang'iyo ne kitgi kapok ne gibedo governor. Ne gi joma richo koso ne gi joma ber. Ka ng'ato ne ber kapok obedo governor to governor ni okethe. Ine ni kar governor kae mantie wach makati kelo ng'ati midwa wile go no pod biro mabedo marach kama. Omiyo gima duong' monego wang'e ka jopiny en ni to ang'o marach matimore ka. Nitie ng'ato e sirikand governor ni mamecho. Ka wan gi evidence ng'ani mwamany ka gimak tuwe. Ng'ani mwamany ka kiriembo ka. Ka governor ok dwar riembe mano wamaka ne governor. To moloyo nyisi kaka pok waloro. Ni ka in e sikul kaka ndalo moro na an japuonja. Ka nyathi oreme kwan. Kik idhi mak nut sa headmaster. Choma japuonj kwano tir. Kata siem na headmaster ni japuonj ni mak kwano ni waneno ka otime ber. To kine kamarwa ni samoro wakete makata mana nase mokwalo yath osiptal. Tidhi mako ng'ut governor. To joma supervise nas ni diere kaka pok ochopo ir governor to ji kata uchiel. Omiyo samoro bende nyaka wawene gi kore. To be governor ka prefect mar gini embe nyaka kaw responsibility. Embe nyaka non to joga gi be gitiyo maber. Nyaka dik wi ministers gegi mondo minister be dik wi joma nyien kadhi kamano nyaka koro chien. To wach moro ma ng'ato ni kodwa bet governor to manyo makosa governor obiro nyiso jopiny ni magi makosa. Ng'eto ng'e kuma police nitie, ong'e kuma anti corruption nitie, ong'e kuma Auditor General nitie. To en oting'o gi okelo ne jopiny na governor nukwalo. Wile uru kod ane ma dhitiyo maber. Ng'ano werego uru ng'ano jami badhi moloji te. Kamano. Anthony Jaragenya iwinjo wach ma Mwalimu wacho. Gima tamo kelo no kanyo en ni kata dipone wantiere kod sirikal mar gweng' en sirikal maduong'. Mane gima Mwalimu tamo wacho. Kendo wacho ni nitiere migepe mopogore. Samoro nitiere ng'ama rito migawo to wan kata ka makosa rach e migawo ni eri to wadiko mana wi jatelo maduong'. Ineno Jeff. Odiochieng' ariyo mokalo. Nyocha wan gi shida gi M-Pesa. Kendo kaka ji goyo sim Safaricom. To kirango mbui ka Facebook. Kata kirango newspaper. Gima gi report. Kiwinjo ka giwacho ni Safaricom network goes down. Bob Colimo need to explain. To kidhi mbui ka kirango CV ma Bob Colimo. Tibro yudo ni ok en engineer. Jibe no ng'eyo kamano. Bende ng'eyo kamano, abena ng'eyo kamano. No ok en engineer. Engineer emonego ben rango wach ma network. To Eric momi wacho ni Bob Colimo need to answer. Nikech en ye jatelo Safaricom. En ye figurehead Safaricom.
Nyochi winjo ka pesa nolal ka National Youth Service. Yes. Minister Mamare, Secretary Cabinet Secretary Waguru, nintie kanyo. Makoro tiwinjo ka nomination mar Kirinyaga. Tiwinjo ka jiwacho ni Uhuru. Yes. Itimango mondo igori gi mibadhi. Kato geno ni wang'eyo ni Waguru emno chung wach ma NYS. Yes. Nyocha pesa moro lal Ministry of Health. Ntie containers moko mnonyiew 10 million each manonego beni nyiew at 150,000. Yes. Tiwinjo ka jiwacho ni Uhuru timie gimoro. Yes. Nikech sama wadhi yiero nene wano kuwuoka wagyo jo Kenya yiero president kaka an Waguru kaka minister mar health. Ne jo Kenya ng'eny jo Kenya no yiero Uhuru Kenyatta. Bong'is Uhuru Kenyatta ni bwana wadwaro ni mondo they tell the executive arm of government. Yes. Executive tiende nang'o ni mage jok matiyo kendo tich kod pesa mang'eny oketni mondo tigo as an head of executive. Shida moro kuwuoki kanyo to ng'amo problem en Uhuru Kenyatta. Mane gimotimo ni wach governor ka. Yes. Ka nitie mibadhi governor ka yath onge. Yes. Ka nas moro en ochwachwa ji left right and center. Yes. Ka wi bari to chwo wi ka umi to chwo umi mano nyaka wadhi mani governor ko wadhi ni governor nurses ni kelo nwaka. Yes. Okutiwa maber. Mwalimu kata in kane wan kodi isebedo ng'ama osebedo a big critic mar weche mag mibadhi. Japuonj kata king'iyo kowuoyo king'iyo ngima mare weche mag mibadhi osebedo kokwede kinde ka kinde. Ok mana lolwe ka indika moro amora modhi e wach mar mibadhi en gima oketo mbele kendo kedo go matek. Ka ne Waiguru okelo wach ka indi, Mwalimu nyalo paro kane wachako mogik kane wayiro mar 2013, wach mibadhi ne beto chuo chieng' e sirikal mar Jubilee. Wang'eyo ni gintiere kod jotend migepe. Kane Mwalimu biro kandi to nochuoyo wi ker mapacho kae. Kawuono Mwalimu the same Mwalimu chako bet piny kodwa to Mwalimu chako wacho ni koro wachuo mana wi minister wawe governor wach mar mibadhi mar sirikal. Aneno ka winjo emanu soyo ka matin. Ing'eyo ni golo ng'ate ti gi duoko penjo ogin gik mopogore. Ing'eyo ni osiepa ni wacho maber ni Bob Colley manyaka duok wach. Yes. Ka system down, ka network down. Yeah. Uhuru be nyaka duok wach ka Waiguru kwalo. Good. To Uhuru ok riembe tich ni Waiguru kwalo. Bob Colley mo ok riembe tich ni system of fail. Ibinjo. Governor ok riembe tich ni minister ne okwalo. Take the blame where it is. Ki kwalo ka ine mwa riembi wuon kambini to bawe. Ki anya ka sani. Yes. Oyanya ka endi to ine mwa chomi ter in miyanya. Kata magi endi ka koro chopo sama koro iwilo ng'ate tich nikech ng'at machielo kwalo. Ng'ane mwasiem ter. To akoni oyo ka endi to migawo mar yath dhi marach. Ng'amotelo ne yath ka en ng'a. Wachome ter to wariembe oko. Kata wanyiso governor ka governor nigi teke wiye. Yes. Ingeni nitie jomoko e county government ka ma governor cannot wake up kawuono moriembe tich ka ok refer to public service commission. Nitie sirikande modhigo ma serve at the pleasure mar governor. Yes. Magoro timgo gimohero kod waro. Omiyo wawinjire. Ka governor okoso to wachome ter. Ka ng'ate mokoso to ng'ane mwachomo. To ka nitie wach midwa nodwoki. Yes. Ni migawo morach. Mano to dwoka. Ok watam governors be give me your explanation pile. Moko wayiego moko kwa yiego. Ka nitie ma ok wayiego ka ne ok wayiegi mar Uhuru. Pod ne wadhiro Waiguru mo resign. Ka nitie moro ma governors timo moko wayiego. Pod wadhiro ma mano bed corrected. Ka ok wang'iyo ni mai Jeff Oloo adwoke amithuolo. Waiguru mano dhiro ne resign ma benda ng'ene wach ni pod iwacho no timo investigation sketch pokorumo. Ochako yiere kod jo Kirinyaga kaka ng'ama jochung' ang'o matimore. Mago jo Kirinyaga. Ok gin jo Kenya. Gin jo Kenya to mago jo Kirinyaga moneno ni ginyatiyo. Gima dwa wacho ni Mwalimu ka. Mwalimu ang'eyo ni ndalo mane moitiyowa ni ng'ama duong' kendo aparo ni nyini tiyo. Kendo kane wawacho ni tend moi koro jonyo oromwa. Ere gimomiyo ne jo Kenya nowuok wacho moi joge te. Odhi dala nikech jo Kenya neno ni okwane dongruok madhi mbele. Mibadhi odhi malo ahinya. Koro mondo watiek wachno wagol Moi gi joge mondo odhi dala mondo watemie ng'ato moro no. Mane momiyo jo Kenya nowuok bogoyo ni Moi bogolo oko in 2007. Yes.
kane wach mibadhi onwang'ore wach mibadhi kod tribalism onwang'ore sirikal mar Kibaki, jo Kenya nowacho ni Mwai Kibaki bedie kando mondo watemie ng'at moro nono mondo wane kaka be nyalo timo tijini. Sani wawacho ni sirikal ma Jubilee nitie mibadhi ahinya, nitie wach mar tribalism oketie ahinya, to waneno ni ng'eng'wa kako nagi, waneno ni Uhuru kutig jo Kenya maber, ema jo Kenya wacho ni wang'ni wadwa temo ng'at moro nono. Mwalimu wacho ni kopore nitie kuo national government, kan tie kuo county government, to wawere uru governor, wadhuri minister maendeleza kuo, to koro wariembe. Be in gi power mariembo minister matiyo county government? Mwalimu kata an gi pocha mane manyalo gologo minister matiyo government. Aongogo. To ng'at manoyiero minister ema nyagoni. Adwa ni munda konyi ka. Mwalimu, yes. I governor men gi tochi mar siemo wang'e ni kwalo. Minister to tami siemo wang'e nade. Minister ni emi siemo tikone governor, minister ni kwalo. Nikech okinyal ango minister no kwalo tionge ka in gi evidence kata okirifa to governor. Chom go anti corruption, chom go CID, chom go kamora mora minyalo. Mokwongo joma samoro go governors mogik moloyo. Gin MPs to gin ema gisit kamunigo beni yale governors. Kamunigo beni luongo tiketo gi piny tipenjogi ka koro gi bolore kaka ng'ama ni kot. Omiyo ikelo wach mar Moi ne timbe riche mi sikane to wawile. To dong bende wuoro ka joma ne wile go biar noteni beta. Omiyo sani wabeduru mariek. Kwadwa golo governor moro nwa wile. Nyaka wang'e ni ng'amwa wile go oromo gi tijeno. Kaka Homa Bay, ok wacho ni governor cho tiyo maber. To ng'amidwa wile go jomidwa wile go richo makoro duoka ochiek mare higni 10 wabwa many ng'aber pod bi. Erokamano Mwalimu. To piny wacho nang'o? Homa Bay ka ng'ato miyo gima tin gi chama. Wacho ni neno gi. Okay, what did Jeff Oloo neno? No aneno gi to gin jomoko ma handful kata anan gi supporters moro mowacho kamano. Manya kata wacho ni no Owidi no Kenya. To giwera wera paro ne gimor koso gimor. Koro watigi joma matin ka ok mor to joma ng'eny mor to sopero kawada. Kamano moro men tijera malulu TV manero en Kuku mar Wach kata kamano thuolo rumono nitire weche mathoth ma kwa wacho ko biro wacha kudu kinde moro wabiro wacho weche gi achiel kachiel ka utune ni maro goro kamano maduong' ahinya Mwalimu Odoyo Owidi kuom dich mari Anthony Jaragenya.